2-3-6-0-0. Sani koro ka wachako nyako Ramogi Jwang, wadani wachak gi e county ma Homa Bay. Kama ido kanyo ni ji 17 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay, mano bang' tangi mar chuma mar pi tur kendo lwar kuomgi e kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay. Tangi mar pi no ne ogure gi piny owacho ma county ma Homa Bay e stadium no ma Homa Bay. Thoth joma ohinyore gin jo ohala ma osebedo ka tiyo e alwora no. Koro sano de natudre achiel kachiel kod jafwambo wadwa Ali Abich mondo mi okonwa mathoth ni nyaka sani weche machalo kamagi masira makamano ochopo kanye. Nyaka sani omiwa ne ler mathoth ni ang'o motimore kanyo e county mano ma Homa Bay. Kawantiere kanyo achiel kachiel Ali Abich misawa nyaka sani inyalo mana konowa ikone jowinjo wa joneno mag Ramogi TV ni masira no to timore kar sadi to nyaka sani weche magi mantiere maponono wanyalo ng'eyo nyaka sani. Erokamano ahinya Cleophas Oluo chawinja achiel kachiel ka in studio marwa Bure Nairobi, mana kaka iwacho no endo wantiere achiel kachiel e alap tuke ma Homa Bay kaendi. Mana kaka iwacho e weche manyien en gi sani endi ji 17 dhi nyime kod yudo thieth e County Referral Hospital ma Homa Bay kaendi bang' tangi maineno ng'eya kaendi en tangi mar pi manogur kaendi kendo osebedo ka itiyo kode kaendi. En tangi mar chuma kendo kaka inyalo neno Cleophas en ni tangi no oruombore piny gi pi kendo okelo hinyruok mag dhano 17 goeko. Thuolo machuok ne watimo limbe e kar thieth ma Homa Bay County Referral Hospital mayudo thuolo maloso kod jata tije mar hospital no endo Dr. Ogola moyango ni ji 17 sani endi dhi nyime kod yudo thieth e hospital kanyo endo bang' ka giwuok kod hinyruok mopogore opogore kalore kod masira manotimore kama wantie ni endi okinyi ma kawuono ka Dr. Ogola yango ni kuom ji 17 moyudo hinyruok, ji 2 kuomgi oyudo hinyruok maricho mokalo ka ng'ato achiel kuomgi to biro chuno mondo orwaki kar thieth kendo ngimane ok ni kama ber ahinya bang' yudo hinyruok maduong' ahinya kinde ma masira ma kama endi ne otimore okinyi ma kawuono. Bende Dr. Ogola yango ni kuom ji 17 gi eki nitie jomoko manoyudo hinyruok kalore kod gwarruok mane giyudo bang' ka chumbe mag pi ni endi lwar kuomgi, ka bende nitie jotuo moko ma bende oyudo buok kalore kod muoch manotimore ka bang' ka tangi mar pi manie ng'ewa kaendi ne oruombore piny kendo yudo joma ne nitie kaendi. Cleophas, thothne joma oyudo hinyruok masani koro dhi nyime kod yudo thieth e Homa Bay Referral Hospital mana kaka sewacho no endo gin moko kuom jo ohala ma bende ne timo ohala machiegni kama tangni nitie mana ka ja cameraman mara nyalo menyo ni bathe kaendi en ni kanyo endo e kama thoth jogo eko mosebedo katimo chenro gi mag ohala mapile Sofia kaendi ne bede kendo thothgi manoyudo hinyruok gin jogo eko mosebedo katimo ohala mopogore opogore ka masira ni endi noyudo gi kuonde gi mag ohala masani koro gidhi nyime kod yudo thieth bang' ka giwuok kod hinyruok mopogore opogore e kinde masira ni endi. Bende jogo eko mane wayudo thuolo maloso go masani koro dhi nyime kod yudo thieth wacho ni ne gidhi nyime kod chenro gi mag ohala mapile kar gi kaendi mar kar ohala ma Sofia kaendi ema giponono ka chuma mar tangi mar pi man chuma ni endi omuoch kendo lwar piny kendo nyaka sani inyalo neno ka en gima lwar piny kendo pi mathoth mokalo ne omol kae ma bende oketho mokalo moko kuom gigo eko ma johala go eko osebedo ka dhigo nyime ma uso e geng apaya ma Sofia kaendi. Gisani endi pod wago tach kaendi kendo wadwa ni mondo walos anegi moko kuom jopiny masani koro ni ka ginyiswa ni to ere kaka ne gineno ka chenro ni masira ma kama timore, tang'o ma ginyalo wacho kalore kod masira ma otimore otieno okinyi ma kawuono. Mapiyo piyo inyalo chako gi nyingi tinyiswa ni ka achiel kuom jodak ma Sofia kaendi ang'o mano otimore ka to chalo nade gi nyaka sani machiegni. An gi nyinga iluonga ni Harrison Omondi, ajage madak Sofia ka. Gini nosebedo ka iloso to nenore ni besne nohinyore mogore piny mabe ogo nyaka mon mabathe kocha kamoting'o min boss nyagoro gini gicho hinyo gi mwatero gi nyaka osuptal. Gima luwore ka ni gini webi nolose marach nikech lobe manigole stadium tete ni olo kae. Kane ng'ani biro ni biro loso gini nenore noko kunyo piny modhi mbele, but kwang'iyo chumbegi ong'wadore nenore nok gitek ineno. Koro mane gimotimore mabeji kaka chuma mwan go kagi ma ong'wadore lakini gima wanyalo wacho jogewa moko hinyore. Sirikal kanyalo konyowa kaka Nyagoro, Uonabena, ji almost ji 5
ji almost ji abich. Ago erokamano Ali abich. Bende an ka kod achiel kuom chalde johala ka indi biro pimo ne to masira ni notimore sa adi to ang'o manyalo wacho kalore kod masira masani koro weyo ka jogo eko mathoth ne gin johala Sofia ka indi dhi nyime kod yudo thieth e referral hospital ma Homa Bay ka indi. Okay, gi nyinga ina Irene mong'ere min Adrian ma uso Sofia ka. Gimotimore ka ok en picha moro maber to wakwayo jok mimiyo contract ka gigedo. Gingi ane tu foundation ichake yo mane. Sani wan gi lal kama duong kalure gi mine ma uso side makoni. Achiel gihinyore mang'eny. Gihinyore gige gi mag uso bokethore. Sani koro kar uso ma mine gi nyalo use ka godhiambo onge kata di kata achiel. Ma mon mabiro uso ka godhiambo sani koro onge kama biro use nikech shida mar gini. Koro gini sami gero gik machalo kama mondo kuongo ng'in tang'o gini monego beni dwaro to sami chako foundation piny tang'o gini monego beni bet mondo ka gibiro gi gino malo ging'ini to be en gimoro maber manyalo kelo gino moro mbele. Samane masira ni timore okinyi makon be oyudi ka to ere kaka nochakore makolo kelo hinyruok mag dhano 17 masani dhi nyime kod yudo thieth. Gini ka notimore gokinyi ne en gima nochakore ni kaka wachin kaka gimoro wa malo tineno ka chumbe mapiny ka tur koro demo obiro koyarore kama otur mos kong'ukore kolwar koro mane kaka notimore. Erokamano ahinya. Nyaka kite mane nitiere kidi oringo mobiro nyaka kocha chande kiti madongo mokalo lam kocha chande makata wan deponi wan kama wause no kata wan pido hinyowa. Gin kit wa moko kuom jo ohala moloso go hospital wacho ni nitie mwandu gi mathoth ma okethro ka ng'eni gin kit mwandu mage mana giuso kama sani koro pi oketho kalore kod masira motimore okinyi maka wuono kaendi. Wan gi jamaka, wan gi ja hotel, wan gi jo cereals nitiere kona, ja busha nitiere, ja kinyosi, ja mandas nitiere, ja nyanya nitiere, mantie nyako miluongo na JII mo wero gokinyi ma gige ne okethore kokeluoko sani nitiere pi kanyo. Koro mwandu okethore mang'eny kanyo ma ok wanyalo wacho. Cleophas Oluoch mano mana moko kuom jopiny mano neno ka masira ma kama ndi timore kendo winjo ka giwacho ni thoth johala mosebedo ka timo chenro mag ohandgi kar dak ma Sofia ka indi oyudo lal maduong' mokalo kod masira mar tangi mar chuma ma oruombore piny kendo kelo hinyruok mag dhano 17 masani dhi nyime kod yudo thieth e Homa Bay County Referral Hospital. Pod wabiro dhi nyime koloso gi jopiny kaka achiel kod telo mar hospital ma Homa Bay ka mondo wini to kuom ji 17 gi eki sani koro ngimagi chalo nade nikech giwacho ni mana kuom ji 17 gi eki ji 2 noyudo hinyruok marach mokalo kendo ng'at achiel to oserwako e ward ka joma moko to bende pod dhi nyime kod yudo thieth. To mopore kod mano bende iwinjo ka moko kuom johala wacho ni giyudo lal maduong' ka thoth mondo gi magi uso pi oketho ka moko bende sama ne ji temo mondo oringe owae kar masira kaendi jomoko bende nonyono ma bende oweyogi kod lal maduong' mokalo chenro mag ohala masani koro gidhigo nyime ka dak ma Sofia kaendi. Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Ali abich to kapok aweidhi aneno ka jopiny ntiere kar kanyo ponono telo mar kaunti giwacho nade kotenore kod masira makamano ma bende owuok kanyo e kaunti ma Homa Bay bomano ma Homa Bay nyaka sani gimoro amora milome moro amora maten kaunti osegolo kotenore kod masira makoch makamano ma koro weyo ji 17 ko oyudo hinyruok mopogore opogore. Erokamano ahinya mana Emmanuel Cleophas kaka wacho ni wendo nyaka sani pok wayudo report yie mawuok kuom sirikal mar kaunti ma Homa Bay kaendi mak mani wageno ni thuolo mabiro mbele kanyo wendo ahinya to migawo mar apaya kod gedo mag bombe biro chiwo ler malong'o ni to en ang'o manotimore kiwinjo ka thoth jopiny to seyo ahinya wuon orak manotiyo kaendi ka giwacho ni chal ka gima ne ok otiyo e tich ma odhi kare momiyo koro masira ma kamaendi okelo lal kod hinyruok mar oganda. Wageno ni tend piny owacho ma kaunti ma Homa Bay kaendi ahinya to kokalo kuom migawo mabiro chung'ne chenro mar gedo ma kamaendi biro chiwo ler ni to giwacho ni ang'o nyawno obedo kanye ma koro kelo lal maduong' mokalo kod hinyruok mabende obedo kama ji 17 sani kodhi nyime kod yudo thieth e County Referral Hospital. Cleophas. Ahinya Ali abich wamedo kwayonegi hawi makare kindegi mabende gidhi nyime kod yudo chenro mag thieth mano kok e kaunti ma Homa Bay mondo migi chang mapiyo. Jogo moyudo hinyruok mopogore opogore mwandu bende molal wageno ni kaunti telo mar kaunti biro miyowa wach mathoth ahinya mantiere kar kanyo.